LTN, your trending nation. Yes, Nyakuramogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kawuono kaka nena arwakora no endo, inyalo pane wan London. Meanwhile, ang'ama kelo ni chenro ni idenda ni Omari Nash. Omari chieno jamone mbele, chiene meneno to mbele ming'o eming'ondo boka. Kawuono ni endi kaka pile wane Super Sato wakelo ni Rose Nyasuba. To kawuono wadwa ni wawinja ne mathoth kaka onene e ajawa ka endi, mondo mibe okonwa en kaka ong'am ma nyaluo, okonwa ni to nene nade. Ng'at man kanyo koponi pok subscribe ne YouTube channel wani endi iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Rose, kuongi mos jopiny. Amoso ni beruru. Imoso jopiny. Timoso mos jopiny motegno. Amoso ni beruru mana kaka usewinjo nyinga koa kuom siki ko Omari. An Rose Nyasuba. Rose Nyasuba. Yeah. Bas, Rose Nyasuba, adwa ni kuongi kaw thuolo ni endi mondo ilernwa matin ni to be thum mar ajawa imbe in fan koso in winjo mana fali pupa titieko. Ahero Ohangla kabisa. Ajawa to the world. Ohangla. Manyiso ni ajawa ni ringa rembi seriously. Kabisa zaidi. Okay. Ere kaka ineno ka ajawa deki compare maybe jothume machon machalo Uma Basement, Umundi Long Lilo, yani jothume machon go Lady Maureen, Ohangla mane machon Abeni Jachiga, maybe gi era machon no to gi era masani. Ere kaka inyalo compare gi like jothum machon to gi jothum masani, ere kaka ineno gi? An ka nene kaka sani ajawa o upgrade. Nikech jo ajawa gi sani ni mbele malich. Yudo ka ajawa nigi gari maduong' opogore gi joma chon mani yudo ka ajawa to onge ot, ajawa to onge kata gimoro amora. Sani jo ajawa masani ni kama odak oden gi ot malich, ochalo mana yani gin jok mani mbele. Yeah. Manyiso ni ajawa olokore mana kaka a normal profession. Olokore kabigilo jo ajawa olokata jok matiyo mang'eny. Ajawa ni mbele. Igeni chon kane wadongo to ne thum en gi marach kabisa. In kaka Rose sani koponi nyathini dwa bedo jathum, inyalo yiene? Anyalo yiene mang'eny. Kabisa yiene ma ajawa sani jo man gi pesa malich, man gi pesa malo ajawa. Okay. Koro generally nyalo wacho ni ajawa ber. Ajawa ber. Okay. Gin gik mage ma wakiani wachagi maber akini wachagi marach, kechi wacho ni kumoro mora nyaka yude gi maber nyaka yude gi marach. Akini wakon jogi gi maber e ajawa, maber ni e ajawa moningo bed maintained koso marach ni ajawa moningo loki. Ere mineno ka ber kichako go? Kani wachagi marach na. Wachagi Nyakore kaka winjono endo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Wano wache kaka en, wakele kaka en, moko bedo edited, we onge gimoro amora mogol. Yeah, iwacho ni the truth matter mana e LTN Luo Trending Nation. Ka endi the truth gauge, truth tank. Koke yude ka onge kuma biro yude, kuonde moko gidhi filter, gidhi kelni mamori, but ka ikelo mamoro ji te. Koro wachagi marach. Wachagi marach. Okay, sawa. Wachnwa marach ma chunyi feel ni oningo bed ni waloko. Gimarach na e ajawa, en ni kaka an Rose ka wuok dhi miel ajawa. An fan mar ajawa, yes. Kachako kaka giwonya ndari kacha mielo to mielo ni wachope Maloka mose wonya ndari. Okidho kacha dakika ariyo to bonsa osemana siemo ni yo kami donjo go cha emi wuog go. To koro diara no ni sani kaka gidhi pinje maoko aneno ka jok maromo negi gin mana joma giden. So kono beka gidhiye ok gidhi gi securities, giwe securities. Koro dhira nono ni Kenya kae maunjo wan jok mohero gi mong'e gi mowinjo kwarado kod ya mosa wuonyandari to wuonyandari odhi. Mi dakika bichi mos nyala mose to odhi.
to koro kae mae gi security mok dakichop kuome to koro koma ji kiae kocha tema koro onge security kendo mana joma nyidens kaka wan marado ne manyiso ni ini feel ni nitie kaka uno ridnu ngima to kocha to gimbeko ngima ako ni oride akiani ke waonge pesa kiaki okang'eyo lakini kata kidwaro joma nigi pesa maride gikono wan kidwaro moso wuonya ndare tibiro gi pesa maron kama ng'ana makata karado kode takono gin security angi pesa cha to giwena thuolo to amosi koro in short onego bed ni mi ube ni kopo ni dwani mos jangolo rwakra nade kadhi rado kode sama ting'o pesa nade nikech mori ting'e to karwakora ka kuwinjore kori dhiri nikech kaka irwakori to kare pesa to be in ga in okay jokoro giwinjo kaka wache no endo en ofil ni nitiere kaka gin kaka mafans imayo gi ngima moro ting'eni chien kacha be nawinjo kama Asialisha wacho ni yiero ji iyudo ka nitie jok moko makalo go picha to gi jomidhiro koro en be nopenjore ni kopo ni en dhiruru ji te wewe jomoko ni kalo dir beden tire jaja moro mana dhi e December ka koro ka bet amiel piny kata neno ka nyidens dia winjo nding kacha ma serious giwinjo to moko to dhi to wuka ukara penjo nani ng'ato winjo chop kama nade mondo dhi winjo nding Maloka to cha Igo jomoko to dhi ma winjo ndinge kanyo to be ok gol gi gin giwinya winjo ndikange ga picha giduogo do an nadhi ka wuonya ndare na an fan na gombo adhi agoye picha gi wuonya ndare kadhi picha kamera poko pic simba bende kamera poko bedo maklia to segola osedhiri konyo osegola yo mana donjo goche misiemo to ng'ata be kingi adieri osejamo nyalo kata makani to wita kama kora iwuok ani tiparo nade ang'o miyo jogi kadhi oko to gitinga securities does it mean ni nitie timbe moko machach momiyo un nyaka koro ritu to kocha to onge joma ritogi koso gin gi securities kocha according to your experience ok dang be ni wan ga chacho waduto ni dance te mantiere koro Kenya kaka man Nairobi kama dhi miela jawa ni ga chach gikon wako na gima nyirika timo ok gin jawa chiel kata ariyo ajawa temo kodhi loka ni dance maromo ne na neno ka wa lunga nyinga ka eli no dhi loka ka nen Germany ni soluore miel malich to an ko golo gino kane Elisha to be no romne kache gi nyidende le momi ema voa motingo ne ma to no dhi ko dira nono ko inda wunya ndare be no romne gi nyidende na neno ko romne gi nyidende morwako golo marateng kora kana golo marateng ni aba man Jagora mogo mailuongo ni LTN Luo Trending Nation kakirero endo wan ka endi gi Rose Nyasuba omedo konwa kacha kako nene ajawa kopo ni yudo ka wakier gi wuoyo kumoro ni ok winjore ni maber watimo mos imbi bira tiwacho kakinene iwinjo nikech maendi komany ng'ato nyalo gole pache ogolo mana kaka en mowinje iwinjo imbe gi kuma intiere kanyo no endo maybe nyalo ketonwa e comment kanyo to kata inyalo biro nikech nemni wan kanyo no endo tiwache kaka inene nikech wan gi kaka wan watemo ni mondo walosi obed maber ok wawach gigi te ni mondo wakethe to wawacho mondo kantie kuonde moko maricho to losi kuonde mabeyo bwapuoyo mano no wachako mana gi maricho mabende wakawa kama wiye ko wacho kacha endo ni en kaka fan mara jawa but ka jio the loka jo thumbe wa wuok oko tineno ka gi ntie kaka chal ka gima fans nigi freedom iyudo kata ka odhi rom ne gi ndege kacha endo e pound ge kacha endo gi miyo gi hag gik moko machalo kamano no endo magi mbende gi gomba ni maybe ginyalo maybe gimbe otim negi wuonya ndare ogore kor ng'ato pija kelio miye kor ng'ato ng'ane lisha toto bochwade ng'ato hag moro kanyo matin magi gik magi gomba to joluo wacho kacha ne gineno mane view sasa koro gineno mane clips mobedo shared ka yaloka mana according to kako wache kanyo no endo in ma in kanyo no tiwache nango to kikikela yany nikech koni e bua manufacture yany kopo ni keta yany to ambo warodho moro kanyo inendo kanyo koro kikiketa yany wache mamuol nikech ni winjo ko wacho kacha ni an ke yanya abiro yanyi ka ke yanya iwinjo koro kikiketa yany mamuol tu mamuol
Koro mano gik moko maricho man kanyo no endo ajawa. Ise complain gi winjo. But onge gima nyalo bedo marach te. Gimoro nyaka bede marach to bathe koni be gimoro bedo maber. Mana dier. Kopo ni eti no rach te to sani dikona ni ino koro kiera jawa dise weyo. To nyiso ni pon tie gima mori. Ang'o ma maybe mori ajawa kaendi minyalo wacho ne an jo Ohangla mora gi gini kata jawa mora gi gima chalo kama. Okay, mana kaka nase wacho ni an ahero Prince Inda, an fan mar Janabi. Manyiso ni Prince Inda your best Ohangla artist. Yeah. Okay. Awinjo thumbe te lakini the best en Prince Inda. No. Ka walk at the live mar Janabi. Janabi wer. Janabi wer. Wer ma ine mi wach ni akoro taol wadi abide piny. Sisi go pokol. En podo dhi mbele. Ang'o min gi Janabi wer nkech jothumbe modong' gi tebe wer koso iruoko ni mage to walo. Janabi ma wer magi jogo stage gi wer gi duond gi kaka Janabi wuok gi wer gi duond. Janabi kato kidhi aja we winje through online ka live ne gimigo background ko jachema chopuni ka to joma ng'eny gi en duonde mo wer go live kacha cha opogore gi makete simba ka winjo ni gin gik moko ariyo mopogore to ng'ani bro go wer dakika 2 to sewe wende odhi modho iwacho maleti ya ne jothumbe murong gocho dakika 2 to dhi modho pi. Ba Janabi man gi energy mar performance. Go perform maber ma ine mi wacho ni Janabi wa yue matin kenda aduog bang. To gimachielo en ni jogo ka wer yudo ka ng'ato wero wende wer ma ene modhi e studio mo o record mo wer. Koro ko were ti yudo komedo weche moko maganjao ma ok bere live kanyo ma wach ni odwa nuoyo mi dhi nono ni mi chung ni miel ti chung kori da winjo ni to ng'ani wachang'o. Joko wacho gik moko dhi kare. Janabi ko mako wende kata ko mako osiepe to osiepe ne mogo aga mayo mango osiepe no timna na rum. Dong nitiere kaka iwacho kanyo no endo ni ng'ene kacheche endo ka ji oseloko pachgi matin to yudo ka nitie gima moro ji. Iwinjo anyalo paro thumbe mamoro nitie mowacho ni piny ni kionge mwandu piny ni kionge pesa ng'ama dewi onge kionge pesa ng'ama dewi onge tiyudo ka fans wegi maloko kende piny ni kionge sianda ng'ama dewi onge gige moro gi sechego koro inyalo yudo ka jathumbe wacho ni ka gine mamoro gi we achwadi nikech wan wacho ni watimo kaka fans dwaro manyiso ni un kaka fans un emo push ga ji we fans golo gigo kivyao kikitim gimoro ni neno ka fan achielo loko ni koro gidwa loko gima manotedi timo ni fan moro notimo idwa timo mani biro gori nomo wan era thum kaka winje chaka dhi kata dwa miele kaka winje ga simba cha to koro ka giko duol mokwongo selokore wer mokwongo kwer wer mang'eyo cha ing'eni rhythm lal na kora kata gik mamielo koro ang' na tim mana ni kech giko sedhi ayudi in kaka fan mar Inda nitie jok moko ma complain ni crowd cha kwalo gigegi en gima adieri koso iketho nying fans crowd no to mito gina wacho ni mikono juu to ing'eni mikono juu mikono chini gimoro sedhi nikech kacho pong Mario manyiso to moro mono wergo oroma mobimba koro ringo karo wergo mafans mobimba ukinua mikono simu na kwenda and ka chief na kwenda na pesa na kina ba kiki kaoge diro piny gonyo kibe kagi yudo ka onge gima na kwenda to kino koro giwito ni piny nikech ionge gima na kwenda to be ka kino itudo gi flash disk kaka mara ne to nyalo dhi mano kina kwenda in koro kini ni keto kamarach kor ka in ka Inda in kamarach kor who is to be blamed here Inda ochung sama ko thum ni kechane ka Inda seche moko ni timbadi malo kama nuogigi nyasacha to jinuoyo mano nyiso ni endo ni wuog oko to wachire timbadi kama nuogik ma wachoge kani kaw gir gato duok ne kel mbele ka ojana bidong kani kaw gir gato sama Janabi yalo koro ka mikono ni setingo juu mane giseka gisedhigo kaw gir ngato
kel mbele ka. Mano kele ka koro show chiegni rumo koro ng'ato mondo odhi okel gima ni kawo mok mari mondo odhi. Gato rokore ni simbe okawo sa 3 owacho ni kawuono to kawuogo ka nikech ang'ene ka ngoromo sa 8 gene kama ndang' ne landi mondo kel gini mondo kel simbe na mbele ka ni owinjo mana ka inda wacho ni ubiro rito ndi ubiro rito ase inda koro mano kaka simbo ibiro neno mina Moloka nyunja koro ko jago tugore ndi bwana inda ini ng'ama rach bwana inwa we bwana ni jogi tiwa nena di joma yenya tiwa nena di kendo koro kabichaka duogo ka inda ka an ka yikwalo simbe kama wanu waonge wasiwasi joma wuoyo go to debe tupu onge bwana uonge wasiwasi tukwalo simbe joma wuoyo go to debe tupu koro mo kaka winjo ni endi wawacho to wanyiero matin to akoni maber kabisa ni social media ka kikikele hat sami watch LTN watch gi langs kech ki watch gi hat ni mobedo broken we are not responsible. Yeah, we are not responsible for your emotions. Wan ka wawache ka kwanene ka kwa file nikech magir dala nyalo wacho ka kinene mondo losre obed maber. Koro gisani Rose isewacho nwa gik ma becho ni to gi maricho the crowd ok ere kaka watiek solution ni fans emolokre koso jiwedhe miel gi simbe kech ng'eni simbe gi mabe samoro wachulo godo pesa kidwa madho giri moro matin itimo godo ing'eyo ni dhano ok inyal loko koro sama wating'o mikono juni tinga mikono juu kisewe mfuki be ka onge gimoro mikono ni miting'o juni kane en pesa gi simbi tinga mikono juu ng'amangne koni ni iting'o pesa gi simbe juu onge adong'eni ogena be ing'eni ji be wan gi fans mag ogena mabe fans mag ogena go be luwo gimowacho kowacho ni mikono juu to mikono magiting'o koro ogena monego wach niya chukua kila kitu mikono juu simu pesa kila kitu kwa mikono juu to yeri ko waje mikono juu to mikono madhe ofukoro koro ni ko waje ni mikono juu funika mfuko chukua pesa simu juu to gede goje chakora boke kwijero endo wan ka ende gi Rose generally kapok watieko nitiere gik masani osedhe ni ji kwalo thumbe ji in kaka ng'ama winjo thum mar Ohangla ere kaka inyalo wacho kwalo thumbe ji ni in ere kaka iwinje i-supporte koso en gima onge to ka entiere kaka inyalo tim korka kwalo ni nitiere thumbe moko mana winjo chon ka nyathi sana ma wegi sani onge koro akia ni gikwalo gi takia ni ging'iewo gi ok dang' awach ni gikwalo mara moro kata ng'ato dang' penya ni Rose oseka amba dwa makwalo mar ng'ato kati kwelo abeda makwalo mar ng'ato adhi agolo to lakini kwalo to gikwalo kwalo to gikwalo thumbe ji ikwalo thum thumbe tikwalo kata jo thumbe uono osego e koko siau kwa gikwalo thumbe ji miya ng'ato achiel mosekwalo thumbe dong gin gik mineno go yawa an masamoro kanegi koro kona kata miniseneno kata minisewinjo anto waseneno kata masewinjo lakini thumbe tikwalo nikech wapenja machok nitie thum moro mogol ka mawero nang'o ogoye gi ng'a iluongo ni BKV Matata thum cha thum mana winjo kani thum awino lawe kani en thum ng'a BKV Matata wero gimoluongo ni cover cover tiende ni inyalo kawo thum ng'ato to iwere kaka nowere cha en mani koro inyalo ywaye kata inyalo rudhe but it is the same thing cover cover to en gima oyie mitimo kore ka wan gi parody mano to koro luore agreement wan gi parody tiende ni ikawo beat tiloko gimiero kasto cover tiwacho exact things and mani inyalo change maybe tempo parody ni ema ber
Paro dini ayudo kaber nikech beats kende mikao to ikao gige ni mimanyo kumimanyo. Lakini cover no tok ber ya. Cover ni gigo aga direct. To dong cover sani koro kaka iwacho maber ni Awino Lawi, thumno ne mit. To maybe samoro onge kumene nyalo yude. Dong sani kidhi ir Viki Bi Matata ti yude mayom. Don't you appreciate that is a talent? Thumno ne podi ti eno kawe kanye ka nonge kuma nadhi yude eno kawe kanye moloke kama. Ka no kanyal yude to gole kanye moloke ka koloke. Maiso ni enti. Koro ir cover kidwa. To cover no to kado. Idwa parodi. Kata Githum. Yegara kanyo nyaka la nyier nikech abedo supported medna to imbede kok mitni to wan metnwa. Koro iduogi penjori to kok mitni to wan metnwa to kwan wede. Dongono dhedhe gi gima metnwa. Wago ni erokamano ahinya ng'amono ne kanyo no endo. Akeni kapok watieko in gi last word madang' ikon jofield. Jofield an kuma degi los na jo ajawa. Wewa uru mafansi ya ngati samara gomba moso kata mana prince ndano gilweta to kaka dang' chop moso ajawa. Idhi kanyo ni kata kadhi kanyo ni aidho malo kanyo dakika pok anene kata manene oroma to sigula. To giwach mar ariyo mar ni jok maniloka imaromo negi. Gitimane gimoro kata ka bedo masmart no. Ambe wanyala mondo kata kiromo negi gi joma smart. Ka gikono wani koro ni dance ma Kenya ka madwaro mone jajawa. Be smart, dress like this. Kaka sani koro jidhie marwa naneno kose ket dressing code. Wano bro rwaka ma giwacho no. To korabro koda to ng'eni manga mane dwa Musa. Na an mana wacho ni jorwakre kama. To Musa security step aside. Kwanza mag prince ndago gin jok moko mochiemo ma to gige. Ero kamano nyikwara mogi ajwang'. An iluonga ni Rose. Koro kaka wijoro endo wagoni erokamano ahinya ma pod en mana LTN Luo Trending Nation. Kaka winjo no endo adwa naduok ni erokamano ahinya jakamera na director to gi any other person monochung' wagoni erokamano ahinya. Mana kaka pile podan Omari Nash. Dhi kacha endo iling'nwa kura e marwa Events Limited. Idhi mbui kanyo manyo Marwa Events Limited tidhi voting. Timanyo kar supportive platform. Kitne LTN. Kitne LTN wa celebrate kanyakla, wayomb kanyakla. Kata we ling'o mondo ibine kaka wayombo. Thank you so much.